Samora mora ma intira geno ni intere kare odhiambo ni arwaki ni machiegni mar yudo weche manyien kokalo e Ramogi TV. Weche manyien mag ang'ich welo. Par ni odhiambo ma kawuono nyakwa Ramogi piny mangima ywago ja adhula marahuma Pele ma bende ne okonyo piny Brazil e loyo kombe mar piny mangima nyadidek. To kopogore gi mano kaduoge pacho ka nyakwa Ramogi odhiambo ma kawuono kata odiochieng' ma kawuono bedo odiochieng' mar kuyo ahinya ne yawa ma tiyo e sekta mar fwambo bang' wit achiel kuom achiel ma bende ne orieny kendo osebedo kaka ranyisi makare ahinya ne jofwambo mopogore opogore. Awuoyo kuom Catherine Kasabuli. En kuyo marwa nyakwa Ramogi e kindeni ma wedene kaachiel kod anyuola gosiepe gi jogo manong'e manotiyo godo kuyo kaluwore kod tho mare bang' kedo gi tuo mar kansa. Mane momiyo king'iyo ka an gi ranyisi mar kedo gi tuo mar kansa momiyo achiel kuomwa koro wewa. Ka ok kamano an gi mamoko mathoth bende koting'o wach mar Kawira Mwangaza, gavana mar kaunti ma Meru, ma kawuono od bura mar Senate ong'ado ni oonge kod ketho moro amora kata bedo ni MCS ma Meru nyocha nochwalo seyo buora maromo 62 e wi telo mare. Magi to kod mamoko mathoth nyakwa Ramogi chikiti mar yudo gi adimba. Mokwongo thuond weche. All the 11 members agreed and recommended to this House in this report that the charges, Mr. Speaker, none of them was proved. Senator yango ni bura manodonjnego gavana mar kaunti ma Meru Kawira Mwangaza onge teko mar thiche oko. Migao mar thieth motelo e mibadhi e pacho ka iluwe kod ruodhi kod apis ndiko oganda lipod EACC oyango. Piny owacho chungo lesen mar tich mar kambi nyamburko mar Modern Coast kaluwore kod masira mar apaya manotimore tich adek mar jumani. Machiegni nyakwa Ramogi e yudo weche manyien adimba kokalo e Ramogi TV. Weche manyien mag ang'ich welo chakore sani. An gi thuolo mar mondo mi weche manyien. In bende in gi thuolo mar ndiko na kimia pache namba 3600 mano namba marwa mar ote machuok. Kata bende inyalo luwo kokalo e Facebook mar Ramogi TV, Ramogi TV Kenya. Nyakwa Ramogi bende kokalo e YouTube mar Ramogi TV kod Twitter handle marwa en @Ramogi TV KE. Giesani daer mondo mi anyisi nyakwa Ramogi ni idhi bedo koda kuom thuolo ma wayude weche manyien. Weche manyien modimbore ahinya kokalo Ramogi TV. Jaloko marwa kuom thuolo ni duto iluongo ni Winnie Adoyo. Ene modhi lokonwa weche e yo makare ne jogo ma samoro onge kod thuolo mar winjo gik mawachogi. Ka ok kamano ber koda chakruok nyaka giko. Nyinga en George Bati. Wachako kod weche mabende oluwore kod nonro mar duol mochung' ne mibadhi. Kamoro ni duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC ogolo report mar nonro ma yande gisebedo ka gitimo e wi mibadhi ma pacho ka e higa mar 2021. Lipodno onyiedho elela migepe apise mag piny owacho kod counties kama gikone mibadhi otimenewa. Pach jopiny kaachiel kod ute fwambo bende nokaw kotenre kod wach mar nonrono. Joyce Oduor nigi ler mathoth. E kinde timo nonro mar chal mar mibadhi ma en achiedh nade maduong' e pachoka, duol makedo kod mibadhi EACC nochoko paro kowuok kuom moko kuom jopiny ma johigni 18 kadhi malo mawuok e counties duto 47 mar yango kit kaka gisebedo ka giyudo kony kowuok e apise mag piny owacho. E ripodno atamalo 73.5 mar jogo mane okaw pachgi wacho ni mibadhi pod otimo newa ahinya e pachoka. Kanitiere medruok e weche mibadhi kowuok e atamalo 48 e higa mar 2018 nyaka atamalo 71 e higa mar 2021. E yango moko kuom migepe ma jopiny thoro romo gi weche mag mibadhi, migao mar arita ema otele kod atamalo 42.4 kiluwe kod migao mar thieth e atamalo 19.7. Apise mag obila okuongo kod atamalo 82.1 e kind apise mag sirikal kama jopiny romo gi timbe mibadhi mathoth kiluwe kod apisi mar ndikruok mar oganda e atamalo 25.2 kaito apisi mar immigration ni atamalo 17.3. E kit kaka asoya ichiwo,
Ripodno yango ni atamalo 20.9 mar jogo mane okaw pachgi nowacho ni gichiwo asoya eka giyud chenro e apise mag piny owacho. Jogo modak e bombe chulo asoya mang'eny mar shillings 7,615 kipimo kod jogo modak dala machulo asoya mar shillings 5,852. Ka joma mine chulo asoya mamalo mar shillings 8,818 kipimo kod joma chuo machiwo asoya mar shillings 5,410. Joma tindo manie kind higni 18 nyaka 24 bende chulo asoya mang'eny moloyo joma dongo. Asoya michiwo omedore kowuok e shillings 3,833 e higa mar 2018 nyaka shillings 5,889 e higa mar 2021. E kind counties duto 47 ma pachoka, counties 10 mokwongo kama asoya chiwore miwuoro gin Mandera, Narok, Nakuru, Elgeyo Marakwet, Kiambu, Machakos, Busia, Nairobi, Kirinyaga kod Murang'a. Kaluwore kod ripodno, nus mar jogo mane okaw pachgi e kind nonro makamano magin atamalo 51.3 ok tem e yo mora mora mar kedo kod mibadhi e pachoka. Kata kamano, ji moheo atamalo 18 nodagi kao kata chiwo asoya kipimo kod atamalo 14.5 e higa mar 2017 kod atamalo 17.2 e higa mar 2018. Ute fwambo opuo e konyo keyo puonje e kedo kod mibadhi e pachoka, Kanyakalondo nie ong'ala manyime kod atamalo 86.7 e kedo gi mibadhi, kiluwe kod wang' jowi e atamalo 72.5, tudruok e yor mbui e atamalo 24, kaito gazet e atamalo 14.8. Kata kamano, duolno medo jiwo sirikal mamalo kod mano mar counties mondo ket piny okenge makare manyalo konyo e tieko weche mag mibadhi e pachoka. Joyce Oduor, Ramogi TV. Ramogi ka wawere kod mano motende gi nonro mar mibadhi e pacho ka wayro ne ikruok ne yiero madundo e kar chung' od bura ma Garissa Township ochopo e ng'iende motelo ne yiero makamano mabiro timore tarik 5 mar dwe mar achiel mar higa manyien. Komishona mar IEBC Ngire Abdi Guliye osingo ni IEBC dhi tayo yiero e yo mathuolo kendo kwayo josiasa mondo kik dhi e kuonde luto ombulu ka ok gin agents mag jochung' kata joneno mag yiero. Tendo bila e kaunti ma Garissa bende oyango ni gidhi rido weche mag arita kwe e kinde mag yiero no. Kom od bura ma Garissa Township ne odong' nono bang' jaod bura manoyier Aden Duale noyudo lemo mar bedo jatend migawo mar jolweny e piny owacho mar William Ruto. Kom makamano ywayo jochung' auchiel kaka Mohamed Ko mar UDA, Nasir Dolal mar UDM kod Abdi Faisal Amin mar ODM e kind jotelo mamoko. They should not roam around polling stations and to create, unnecessary anxiety within the constituency. We appeal to politicians, if they are not duly authorized, either as an agent or as an observer, if they are not duly authorized, let them stay away from the polling stations. The Commission will undertake its mandate in a free, fair, transparent and credible manner. Let them trust us with the process. We want them to give us peace to do the job. We are going to deploy security officers to all 103 polling centers in Garissa Township constituency. And therefore my appeal to the residents of Garissa is that they need to turn up in large numbers so that they can vote. And we want to assure them that we're going to provide security 24/7. We are going to ensure that patrols are mounted in all areas, even during the night, and of course it is on. Jatend migawo mar wuoth Kipchumba Murkomen ogolo chik ne telo ma ochung' ne rito ngima oganda e apeyni ma Thurka NTSA mondo kum nyamburko mag kambi mar Modern Coast ringo e apeyni ma pachoka. Nyamburko mag Modern Coast ne oduogo kendo chako ting'o jowuoth dwe mar 11 higa ni bang' luwo chike mane oketnegi kinde mane okumgi mokwongo dwe mar 7 kaluwore kod masira mar apaya mane omako achiel kuom nyamburko mag kambino kendo kelo tho mar jowuoth 36 e aora Manithi. Okang' makama obiro bang' nyamburko machielo mar Modern Coast yudo masira mar apaya e boma ma Kisii tich adek, masira manoweyo ka ng'at achiel owito ngimane kendo mamoko oyudo hinyruok.
Kowere kod mago mag kambi mar Modern Coast nyaka Ramogi wadhi nyaka e gwenge mag Kuria e kaunti ma Migori. Jokanyo mag riwruoge makedo kod nyange mag nyithindo manyiri dwaro ni piny owacho obi kod yo makare mar riwo nyithindo manyiri mane oringo nyange kod familia magi, ka giwacho ni nyithindo manyiri go oseyudo akweda e kinde ma okalo. Juma nigi ler mathoth. E giko mar higani, nyango mag nyithindo go manyiri ma osebiro kadhi nyime e gwego ma Kuria e kinde ma jumbe adek mokalo kod igeno ni dhi chopo giko nyaka higa manyien. Nyithindo manyiri mathoth osenyangi e chenro ni mar nyango, ka bende thothgi yande oresi kendo gintie kuondego mag jood maromo 4 e gwego ma Kuria. We still need more blankets, more bed sheets and more mattresses. Then the third one, we have teachers who are engaging these girls. Of course, they can't stay here idle. They need to be taught a lot of knowledge in their life, because we have pastors here, we have professionals who come and speak to them. So they need some facilitation. So we are not fearing as Korean ladies and the girls to say that we are not for the FGM, because it's something that is very wrong. Nyithindo manyiri malo 200 mane oringo nyange kendo osebedo ka odak e kuondego mag jot mopogore opogore e gwego ma Kuria kod igeno ne biro dok e miechgi ka chenro ni mar nyango kod orumo. At my time it was very hard. It was so tedious. By then there were no rescue centers. So the problems, the abuses that the Koreans have, I received them. But because I came through, that's why I'm here to tell the girls that they're supposed to be strong. E seche magi kore mar dok e miechgi, luoro koro nitiere ni moko kuomgi koro dekeda kweda ka kuom jonyuolgi ka achiel kuom oganda mande dwaro ne gidhi nyango. It's exit, because I know some of the girls you are seeing here, they have come here on their own. Some have been brought here by the police, and after the exercise they will need to be taken back to their families. So that migration is one that is tedious to us. For the years we have done this exercise, we'll need cooperation and working together with the government and other agencies like the CSO, such that we can see that these girls are taken back to their families in a good and a proper way. I'm only requesting that the government please help these girls for them to be safe at their homes, because some of them just ran, they escaped to be this place, and even are asking after this, how are they going back to their homes? Bende mokum jokanyogo arwogegi makedo kod nyange bende dwaro mondo piny owacho okaw okang' mar chik ne ruodhi ka achiel kod jodong gwenge bende gwenge mag rito weche mag nyango ne odhi nyime. Some of the chiefs are sleeping in their jobs. Actually, if watoto wanaweza kuwa na ripotiwa vyesi kwao na hawachukui hatua, and that is the government too, that is there to protect the girls. We request the government to take actions on those chiefs ambao watoto wao wamekatwa kwa area zao. The government has spent a lot of money for the Council of Elders in engaging, plus the stakeholders, engaging them to end this vice. But still, wameruhusu watoto kukatwa. Actually, let the government ask this Council of Elders why. Piny owacho ni oketo higani kaka mano mar giko mag wechego mag nyango e pacho kae. Kata kamano, nenre ka lekni ok dhi chopo. Jogo mosebedo okang' manyime mar kedo kod nyango to koro wacho ni geno kopod nitiere. Juma, Ramogi TV, Migori. Kowuok Migori nyaka Ramogi wadhi ane nyaka kaunti ma Kiambu. Adani mondo menyis ni ndalo manok mokalo chien, wach mar nok mar chiemo gi oro en gino mosebedo kiwacho e piny Kenya. Kata nyaka gie sani piny owacho pod tero chiemb konyo gwenge mopogore opogore mondo orom ne oganda ma onge kod chiemo e kindegi. Kata kamano, oganda ma Juja e kaunti ma Kiambu mancha ne geno chiemo, geno margi duono. Jopur e kaunti ma Kiambu okwayo piny owacho
mondo chop mar konyogi kaluwore kod masira kata midhiero mar kute momonjo puothegi kendo ketho cham manigi geno kayo. Jafwambo marwa Betty Juma manoluwo wachni kendo loso gi jopurgo miyowa lipot e yo machalo kama. Jopur ma Murera ei Juja, kaunti ma Kiambu yuago lal magiyudo kaluwore gi kudni momonjo puothegi, gino magiwacho ni oweyogi gi lal kod kech. Giwacho ni kudnigo mayogi kweni mar gipong'o kuonde te, kendo mono kata jodak wuotho oko gi thuolo, kata nyithindo ok nyal tugo e lum. Hawa wadudu wametuhangaisha sana kwa sababu wameharibu mimea kabisa. Na hata watoto hawezi toka nje kucheza. Wako kila mahali, kwa viwanja, kwa boma, kwa mashamba. Hakuna mahali hawapo. Na hii kijiji mzima iko na hao wadudu. Hizo wadudu zimejaa kila mahali, hakuna mahali pa kukanyanga, hakuna mahali unaweza pitia sababu zimejaa kila mahali. Mahindi zetu zinakaa tu vitunguu. Sasa mama nimemwacha huko anajaribu kuzichapa na vifagio. Hakuna venye zinatoroka sababu hizo zinahitaji tu dawa. Kaluwore gi jopur gi jodak magweng'no, kapok kudnigo omonjo puothegi, sigandgi nochakore ka gimonjo lum ma jamgi ogeno kuome kaka chiemo, kendo nochuno mar jamnigo dak ma onge chiemo. Hata nyazi ya ng'ombe pahali tunafuga ng'ombe imekula nyazi yote karibu imalize nyazi. Sasa kumaliza nyazi imeingilia upande wa mahindi sababu nyazi imekula karibu yote sasa. David Mwangi achiel kuom jopur ma puothene omonji, kendo japith mar jamni onyiso ichwang' mare kotenore gi masira makamano. Sasa mahindi tulipanda na wakati imeanza kuzaa imeingiliwa na hii wadudu. Hii wadudu wanakula mpaka wanawacha wamemaliza yote. Sasa hatuna tumaini ya kutoa kitu chochote kwa shamba, isipokuwa sasa ili haijaguzwa serikali igirie kati, at least wakitusaidia wapige dawa tunaweza faidika, at least ili haijaguzwa tunaweza kula. Unajua tu kulikuwa na njaa. Na sasa wakiachilia hivyo tutazidi tu kukufa njaa. Mahindi zimekuwa mzuri. Sasa vile zinaenda kuzaa ndio hizo wadudu wamekuja kuzikula. Tend County kokalo kuom MCA magweng'no Moses Ngata osechako chenro mar kuoyo yadh kudni e puothe, ka bende okwayo piny owacho ochop mar medo yedhego mondo gimed kedo gi midhiero mokwako jopur gi jodak ma Murera. Nimeanzisha mpango ya kupigana na hao wadudu, na kulingana na vile iko na vile tumeona wadudu wako, haiwezekani kama hatutasaidiwa na serikali ya county, kama hatusaidiwa na serikali ya national government kupigana na hao wadudu, kwa sababu wako kwa wingi na wameharibu chakula kwa wingi. Na tunaangalia kwa ubari tunaweza kuwa na kiangazi kama ile tulikuwa naye, na tunasihi serikali tusaidie na iongezee vifaa na dawa kwa wingi zile zitasaidia wakulima. E kinde ma kuoyo yath pod dhi nyime, jodak go ikwayo mondo kik kwa jambgi machiegni gi kuonde ma ikwoye yath, kaka yorno mar gayo masira manyalo biro kaluwore ni jamni nyalo chamo lum manigi yath. Betty Juma, Ramogi TV. Erokamano ahinya kwa Ramogi kuom kete Ramogi TV. Dakika 16 osekalo bang' saa 1 mar odhiambo e weche manyien mag ang'ich welo. Odhiambo ma kawuono tich abich, ma bende tich abich mogik e dwe mar 12, tich abich mogik e higa mar 2022. En mor maduong' ni Nyasaye chopowa ka omiyo kimedo ndiko na kendo iorona pachi nambari 3600 kaachiel kod lai magwa mag tudruok mar Facebook, Twitter kaachiel kod YouTube. Mora ahinya kodi. Gie sani aneno ka jok ma bende medo orona ote nyako Ramogi. Councillor Francis Obwanda wacho ni aneni kantire Gemra Mula jojo dirabati ke dadi cool. Ramogi TV neno maler kendo neno mosa mor kod komiti mar Senate mane oido Gavana Kawira Mwangaza ni onge kod ketho. Ni kweli kuna mwangaza ndani ya Mwangaza Kawira. Wacho kamano kero kamana ahinya Francis Obwanda kumote ninoendo. Ang'ich welo an Paul Onyango kantire Ralingwa Sembo aneno Ramogi TV maler kenda mor gi Ramogi TV. Erokamano George Bati an Kenneth kawuok Suswa e Narok County atimo mos kuom tho mar Kasavuli. Erokamano ahinya Richard Juma kawuok Obedi Kongo. Ang'ich welo chopuno maler adua akwayo hawi maber kendo mar higa manyien
ne mamana Sizna Violet kod owadwa duto te erokamano ahinya. George wapako Nyasaye kuom kelowa nyaka kama wachope ni gi Ramogi TV. Wakwaye mondo mi omedo yie otelnwa nyaka higa manyien. Maniluongo ni George Oredo Ogelo. Erokamano. Nyaka gie sani aneno Ramogi TV kendo aneno awinjo makare ahinya. Otieno Ambudo wuok okwacho kama owuok. Erokamano ahinya. Nyako Ramogi an Maurice Juma Ogada Janyahera Senate ose jo MCS osechayo Kawira onego gichule. Okay, mano koro en bende pach Maurice Juma Ogada wuok Nyahera. Yiena mondo mi amake gi kanyo Nyako Ramogi por wan gi mathoth kokalo Ramogi TV weche manyien omiyo kik idhi mabor med mana kete ka. Your holiday season just got better. Enjoy unbelievable discounts courtesy of Viusasa and its partners. Get up to 50% off on selected items from Prony Oil, Unilever and Optica. Dial *487*5# or scan this QR code now and get your discount coupon instantly. Redeem at any Naivas supermarket and other participating outlets. Ngeso kangeso chakre sade kokinyi en seche mag Wayudo weche mamoro nyithindo kaka Talanta, Tuko Fulda, Kimaso, Sitendawili, Kodalunga. Wasase to chenro ok nyal bedo chenro kaonge sigana sigani mamitna chuo gik moko kod tedo. Turu kodwa ngeso kangeso kawangi Lox Ponde kata Lox P, Josephine Achieng kata Josephine Jos kod Ansali Kosgeo Odhiambo kata Kihero Sally the Queen. Wanero ngeso. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabeki.com. Nyikwa Ramogi en odiochieng' maber ma wagone Ruoth Nyasaye erokamano. An nyinga en Betty Akinyi, daher kwayonu hawi maber ka wachako higa manyien. Happy New Year 2023. Nyakwa Ramogi Juang, wang ni pek, mailiet, higa manyien nyaka warwak gi pandemonium, mar mor gi ilo, motimo kachieng. Warwaki tarik 31 dwe mar 12 e nyasi maduong' mar dhai, achiel kachiel e Ramogi TV. Jower muero kaka Adoyo Afrik, Jabidi, Didiman, kod Timeless Noel, biro bedo kanyo kagimi mor kod jip mar loko higa kaka dwarore. Presenters ma osebedo godo chakre higa, to sani wane giko mare. Lin Ramogi, Ninja the Entertainer, Kolokol Instrumental, DJ Vic, Stella Brenda, Hype Man, Ayamu Campo, to kod DJ Toma. Chakre sang'wen otieno, kik bai kata matin. Erokamano Nyako Ramogi kuom medo kete Ramogi TV bang'a yweyo adundo na daher mondo mi anyisi ni an kodi ka kendo amedo mana lumo moko ma iorona ka wadhi nyime gi weche manyien. Japuonj Winnie Mboya wacho ni NTSA onego omiye jopiny report mane giyudo kapok ne reinstate Modern Coast Express operations after the former suspensions mid this year. Gechego oduogo nade e ndara kapod masirni pod mako gi amaka. Nitie ng'ama ninde tich.
mano penjo. Aparo ni wanyalo penjo NTSA kendo migawo mar wuoth bende. Owinjo bed ni miyowa wach mongirore kotenre kod wach no. Dr. Archbishop Okoth Koyo Wuod Nyasago wach ni awinji isigomre ka mora ahinya. Governor Mwangaza Nyasaye otiyone to linga. Mano weche ma bende nitiere kar kanya. Koro mogi wadhiane nyime gi weche manyien ka bende medo jiwi mondo imed ndikona. Komiti moyiedhi mar od bura mar Senate owito oko seyo mag golo e apisi Gavana ma Meru Kawira Mwangaza. Report margi komiti no yango ni seyo manoket kuom Mwangaza kod MCAs ma Meru onge adiera mora. Senators go koro dwaro mondo ong'aw malo chike mag thicho e apisi Gavana kaka yo mar tego piny owacho mag kor gwenge. Chris Owino osebedo kaluwo bura makamano kendo koro miyo ler. Kuom thuolo mar ariyo, Kawira Mwangaza ochung' tir kendo rakore kod yamo mapek mar siasa e historia mare kaka jasiasa. Bang' loyo Kiraitu Murungi, achiel kuom siro mag siasa e masawa mar Kenya e yiero maduong' mokalo, Kawira Mwangaza oyudo loch machielo bang' komiti moyiedhi mar od bura mar Senate wito oko seyo duto mag golo e apisi mane imienego kod MCAs mag kaunti ma Meru. E ote ma ochiw kod jakom komitino Boni Halwale, jokanyo mag komitino duto owito oko seyo 62 ma MCAs go ne ochwalo nyimgi ka gilero ni gin seyo ma onge tiendgi. After the consideration and investigations, observations were made, conclusions were made, and by a decision of one after member, all the 11 members agreed and recommended to this House in this report that the charges, Mr. Speaker, none of them was proved. I thank you, Mr. Speaker. Chung' mar komitino koro puodho weche mane owach kod Kawira Mwangaza odiochieng' manyoro e kinde mane onyiso komitino ni midhiero mage ne okel kod chung' mare mar tamore miyo MCAs teko e tayo omenda mar Ward Fund. From the time we started hearing the witnesses from the county assembly, they denied completely about them asking Ward Fund. Until when the video clips were played, we came to understand that the problem was Ward Fund. MCAs go ne oseyo Mwangaza kuom nyisogi achaya, tiyo marach kod apisi mare, miyo wedene tije e kind ketho mamoko, ketho mane okwed mokalo kod Mwangaza ka achiel gi okinde mage. When you appointed the first gentleman as patron of Meru Youth Service, were you doing that as part of Okole or as governor of Meru County? It was part of Okolea. That's why I insisted that you will not draw any fund from the county government of Meru. Wouldn't you then accept, by so doing, you have commingled your private charity with the management of an institution established by law? Kaluwore gi ywarruok ma kinde ka kinde kind MCAs kod governors, senators ogolo paro mar yudo chike mag golo e apisi governors kaka yo mar rito telo mag gwenge. I just want to say that maybe this is the time that we need to fast track the impeachment bill so that some of the challenges we have noted time of impeaching the governor, we must define how long should a governor be impeached, and many other challenges, including the constitutional threshold of impeaching a governor. We are happy as women today and urge Her Excellency, the governor, to, by her own words, to please take it up. It's a second chance. Let her show the nation that women can also lead. Mana kaka riwruok mar governors, senators dwaro mondo los chik madhi yango thuolo ma inyalo golie governors ya PC kaka jo od bura. Mr. Speaker, the law must be made clear. If it is so difficult to remove a member of parliament, if it is so difficult to remove a senator or even an MCA, Mr. Speaker, why should it be so easy to remove a governor who is elected by the will of a people of an entire county? Mr. Speaker, team,
As we are looking at impeachments in future, we also have to look at the Bills of Rights. And under the Bills of Rights, we have equality and freedom from discrimination, such that when the motions are being brought to the House, it should be about devolution. It should be about following the law, the Constitution, and not about how assertive someone is or how passionate someone is. Ka otwa kod jofwamb weche bang' bura makamano, Kawira opako komiti mar Senate kuom chung' kode ka bende osingo matiyo kanyakla kod jotelo duto maok e kaunti ma Meru. To give thanks to the Senate, the Honorable House, kwa sababu wamefanya haki haswa kwa mimi kiongozi. Mungu awabariki sana. The last 2 months she has gone through very strenuous moments, and today it's a winning day, it's a victorious day. And we want to appreciate the Lord and the people of Meru for the prayers. Bang' komiti moyiedhi mar od bura mar Senate miye mich mar higa manyien, ting' maduong' makoro chomo Governor Kawira Mwangaza en los osiepe kinde kod MCS mag County Assembly ma Meru. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Bang' ng'eto mar od bura mar Senate no, jodak ma Meru ne orwako ng'eto mar Senate gi paro mopogore opogore kama ok mor kod ng'eto makamano. Gikwayo jotend kaunti mondo koro ket pogruok margi tenge kendo gichak tiyo ne jopiny mane oyierogi. Kata kamano, moko kuom jodakgo to ne ok mor ka giwacho ni Kawira ne winjo thich oko. Maanake hakukuwa na ushahidi wa kutosha ya kwamba gavana ni mbaya. Gavana wetu ametuzuia kama wananchi kuliwa na MCAs. MCAs wanapasa kushikilia kazi yao ya legislation na ya uwakilishi katika ward, na pia kuchunguza gavana ile kazi anafanya katika mashinani. Meru is greater than MCAs, is greater than the governor herself and all elected leader. Meru itaendelea mbele when we have a unity. Hata kama gavana amekuwa exonerated, it does not mean that she has won as a person. Let her come back, let them sit down with the MCAs, let all of them work for the benefit of Meru people, yes, as voters. Siku anapigia Kawira kura, lakini saa hii kulingana na vile nisikia MCA amemuingilia vibaya, mimi hata kama wangerundia kura tena, mimi ningepigia Kawira Mwangaza kura tena. Naomba MCAs pia waheshimu gavana, wafanye kazi pamoja, na hata kama ni mimi kama uniheshimu hatuwezi fanya kazi pamoja. Mimi sifurahishwa na hii mambo ya Senate. Mimi nilikuwa nataka gavana aende nyumbani. Njoo tumechagua MCA wetu na tunataka wakuja watufanyie kazi. Kowuok e mago ma Meru, nyakora Mogi wa Biane, Nairobi ka kendo wang'iyo wach momulo chuny jofwambo gi keyo. Piny Kenya ywago jalendo marahuma mar wang' jowi Catherine Kasavuli ma wito ngimane ka en jahigni 60. Kasavuli ma osebedo ka kedo kod tuo mar kansa nyonindo tieno ma nyoro e od thieth maduong' ma Kenyatta. Jafwambo marwa Wycliffe Oko nigi ler mathoth. Tho mar Kasavuli noyangi okinyi ma kawuono kod director e od fwambo mar KBC Samuel Maina kowacho ni nonindo e kinde manomedo yudo thieth e osiptal maduong' ma Kenyatta. Jo Kenya moting'o jotelo oro otegi makuyo ne familia mare. Jatend piny Kenya William Ruto opoe kaka jafwambo mane riek, mane lendo ne liu kendo mane jambola. Minod jatend piny Kenya Rachel Ruto bende oywago Kasavuli kaka miyo mane nigi mich makende mane lando weche manyien e yo moyiedhi. Jatend piny machon Uhuru Kenyatta bende ne okodong' chien e oro ote makuyo ka oyango Kasavuli kaka jalendo mane oketo maino e tije kendo kelo lokruok e sekta mar fwambo. Speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula bende ne ochwalo ote mage. But she will be remembered as a pioneer woman newscaster in Kenya when KTN was created to compete with KBC, and it was the first color picture newsprint, and she did a fantastic job. Director ikambi mar fwambo mar Royal Media Services Wachira Waruru bende oywago tho Kasavuli ka oparo kinde mane gitiyo kanyakla e kambino. Kasavuli nochako tij lendo ka en jahigni 18 kende.
ne yudo thuolo mar dhi e yamo kendo bedo miyo mokwongo ma jafwambo e thurka ka nene wang' jowi mar KBC ma kindeno ne en od fwambo achiel kende e thurka gi nying mar Voice of Kenya kata VOK ka bang'e bende otiyo nyaka KTN. Israeli President Chaim Herzog has asked Transitional Prime Minister Yitzhak Shamir to form a new government. Kuom kinde malach bende ne otiyo e bwo kambi mar Royal Media Services ka en jalendo e wang' jowi mar Citizen kendo toke no tayo chenro mag lendo e kambino. Thank you for joining us on Citizen Live at 9. I am Catherine Kasavuli. Bende ne oyango kinde ne kambi mar Royal Media Services gino mane owacho ni wiye ok nyal wil godo e ngimane duto mag fwambo. Royal Media Services is a wonderful experience and it really is an amazing place. I joined Royal Media Services in 2007 and I've never looked back since. Jalendo no ma bende en min wuoyi achiel e ngimane duto ne pando moro otamo ka bende ne en thuolo mar goyo sigand ngimane ahinya to e wuodhe mar fwambo. So I'm there, I'm reading news. And this guy starts banging up there. Didn't the light fall on my head? I stood up. I just stood up and looked at the light. And the camera is still on me. You know? Tok bedo kukum kinde machuok. E dwe mar auchiel higa mokalo Kasavuli ne oduogo e dalane machon mar fwambo mar KBC. Kama ne otime chenro mag weche manyien ma otisi kaka Legends Edition. E ngimane bende ne oyudo mich ma opogore ka higa mar 2008 ne oyudo mich mar thuondi mathurka ma idendo kaka Order of the Grand Warrior of Kenya gima ne en jatend piny ma kinde no Mwai Kibaki. Kambi mar Royal Media Services bende kuom kinde malach biro paro Kasavuli mane okelo lokruok e paw fwambo mathurka. Weekly Foko, Ramogi TV. E Ramogi, kuyo marwa kaluwore gi tho mar Kasavuli, Nyasaye mondo oket chuny Catherine Kasavuli kama en wuon oyiero mong'eyo ni ber kode. Luor mare mogik. Nyakwa Ramogi erokamano ahinya. Cyprian kawuok Simenya apuoyo senators kuom wito oko seyo mane oket kuom Governor Kawira Mwangaza. George Batiano Degi ayudora Migori amor nyakasani Nyasaye osirita kendo arie kama chome aloke mwaka. Morna en ni Nyasaye orito bende jogwa bende. Erokamano ahinya. Aneno ka indika jal ma bende medo ndiko na ka iluongo ni Dr. Dolly Owuonda kantiere gwenge ma Kadem Bande. En bende kawuono dhialo odiochienge mar nyuol to wacho ni omor gi Ramogi TV ahinya kaluwore kod weche manyien ma wakelo. Mike Ochere mar Migori bende wacho ni Ramogi TV mora gi weche manyien kendo mora ahinya kaka piny Kenya medo go ndamo weche mag demokrasia. Gie kinde ni Nyakwa Ramogi yiena mondo akaw yweyo machielo ka waduogo purwan gi mathoth kidhi mabor. The USAID for the Child ARPA COVID-19 Response Project biro bedo gi twak makende tarik 30 Disemba ewi chanjo mar COVID-19 kendo medo jiwo dwaro mar chanjo ni. Tudri kodwa i Ramogi TV chakre saa 3:45 otieno. Kik bai. Happy New Year from Viusasa. Enjoy our fresh new content as we usher in 2023. Ninja Namaste, Seb. Ninja Namaste, Nia. Is this the greatest day ever, or what? Welcome to a new world of kids' entertainment on Viusasa. That is so boss. Amazing, right? What if I tell you this is the best place for your unlimited entertainment? Ninja Huddle. Trust him? Trust him. Agreed. That's the stuff. That's right. Viusasa is the home of the best entertainment. Perfect. Successful, popular, lovable. Shabake's Premier League's jackpot. 6 Premier League's games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k day. Tuma neno PJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB license 416.
Nyakora Mogi, higa mar 2022 bedo gi gigo koma kikore to tuomore. Akwayo ni hawi maber mar higa manyien mar 2023 madhi bedo mondisoro kendo motielore. Lunga di Local Instrumental. Happy New Year. Machiegni kendo Nyakora Mogi koro wadonje wach mar sigana mar wuoth ma onyuolo geno kata wuoth ma nigi geno ma okelo gima ber bang'e. Owuoyo kuom sigana molosnwa kod Walter Nyambaga. Jaod bura ma Lang'ata Felix Oduor ma bende oyangore gi nying mare Jalang'o en achiel kuom jok ma osemiyo oganda mathoth geno e wuoth mar ngima. Jalang'o nochako ngimane kaka jaywa rimba e nam e kaunti ma Homa Bay kendo temo hape ka kod kacha e tuke mag sinema kaka Kibirito Lware Pi kod Nera ma Ayoki kod mano mar Kalausi. Jalang'o nonyiso chir mare nyaka ochopo bedo jaod bura. Kata odoko ni en jaod bura to pod otiyo tich kaka jatabudho kata MC kuonde nyasi to bende ji pod otero nyombo. Jafwambo marwa Walter Nyambaga miyowa sigand jalas kod wuodhe nyaka obedo jaod bura. Kodhe Boganda oyango kaka jalas kata obwogo wadgo Mwanda moko bende dende kaka Mzee Jalang'o. Wabilo wach kod Jalang'o magisani en jaod bura ma Lang'ata. Jalang'o nonyuol kure to sombe chalo nade? Mabei kanyo konyuola adhi school miluongo ni Lake Primary School. Bang'e ka wuok Lake Primary School oyudo koluonga ni adhi Maseno. Odo ka jaduong' na onge pesa. Koro kano yude teko moro achiel temo dhi Maseno. Tayudo ka nafasa no sekao. Koro chuno adhi ochoma na Barka Nyango. Kaka dhandi chum menyo jalas paro malong'o kaka no chako ngima tok tieko sekondar. Adonja go rimbano matin kanyo waywana aito yudo kaka oro Capital Fish ma Homa Bay chakoro semako mach. Wadonjo kanyo en chwero rech, chwero mbuta packaging mbuta dhi Israel omer. Gigi atemo hotel wenyine waringe stadium Homa Bay kanyo ka chiego ikawo ji. Familia mare opondo kata kamano japako min ode to kod wuon mare. Mama Chang'ata min oda Nyamombasa iluongo ni Jaber Amina omra tedo mama cha tedo mamomo koriwore gi nyanya go tungu maber. Bedo kod sironyo loko ngimane ne sunde pile ka pile kendo koni koro nyaka notiaure oko mar dwaro. Na jalur ragayot ka penjo ni to kang na wuok oko to ji teto se dhi jok modhi bet jopuonje jok moko dhi obet e college ibro nena ng'o. Nochako temo ape tuke mag sinema karbago tuke ma Kenya National Theatre e boma ma Nairobi. Kae moloko ngimana nyaka kumineno koro sani an jaod bura. Odni ema go nero kamano mogik. Jalang'o lolo kendo mong'o Kiswahili koparo moko kuom buge mane oyaro wang'e matut. Koro kane watimo gaset book ni chieng' moro chul ji ka to par ni bwana cha en kaka no chule nyoro to donja ndiwo koro irite to koro ema omiya chance ni bwana donja rete item iluongo ni mwisho wa kosa. Kiswahili yako kapolo ba mudo mantie odni aito taya go wangine pa koro chakwa. Tabirio kanyo ni karibuni sana katika riwaya Mwisho wa Kosa. Ni riwaya iliyoandikwa naye Z Burwani na kuchapishwa na Longhorn Publishers. Na kwa idhini ya Longhorn kunakiliwa kuwa tamthilia naye bwana Jasper Okda. Huyo ni mkurugenzi wa kikundi maarufu Jicho 4 Productions, kikundi kinachojishughulisha na uigizaji jukwani vitabu vya fasihi katika shule za upili nchini Kenya. Ili tujue ni msika yupi aliyotenda kosa lipi na vipi na lini na kwa nini. Jiunge nasi toka ufuoni wa bahari hadi meli yetu itakapotua nanga. Kwa uhondo ribo usicheze mbali ungarobo. To penjo maduong' ni tuke mag Kibirito Lware Pi kod mano mar Nera Mayoki kanyakla kod nyinge mar obwogo wadgo Mwanda nochakore nade? Ogane mane ochako luonga ga nobwogo tana luonge no Mwanda ema ne watime Kibirito Lware Pi Kalausi gini ne wachute ga Madhare gi Kibira. Nodhach nyake tong' wang' jowi tuke mag Papa Shirandula. Chieng' moro idhi nyuom ng'a Wilbroda. Koro wane wuone Wilbroda ginechene gowetene moya kanye Ugenya to miwa script to ka script chane kamera wachacha ni go
to scripture waloko mawagoyo madhano nyiere set kacha. Okoni chirne omiye tiche nyaka londo bango to wang'e e kind jok man kod rang'iny mar tat somo kata digri. To kacha mera kawa chupo ni to nyako moro biro ke kisungu maliet kanyo ma to rado kisungu kanyo mana those with the degrees to move to the left jok. Hey, tawacho kendo degree aba to gimoro kona niya tema onge gima jogi biro tevi atonyo gi jo degree kacha kendo duogo kano rado kisungu kanyo. If you have a degree in communication and production akiana ngo gi radio gi TV gi parna onge kata mokwongo cha atonyo gi jogo kendo degree cha kende kano wach to pogo ji e diere kara dhalo ge degree taon ka kono ni degree mokwagi taonge go lakini ale mumanya miauru gidi ago ae. Nosuderete kaka Milele FM, Hot 96, Kiss 100 e kind mamoko. Emadhi achako tich radio Maisha kawan gi Alex Mwakideo. Tadonjo Hot 96. Wako igi Jeff aito jo Milele ogocho ni Alex. Corona kabiro riemba tich. Abet jobless gimoro 2 hours. Ka jo Kiss ne winja na we tich ni to gigocho na ni bwana duo kuma ni chakene. Emwadhi waromo gi kamene goro kacha. Nyadi mang'eny otiyo kaka jatabudho kendo okawo ng'ayi e tayo budho mar nyasi mar jatend piny Amerka machon Barack Hussein Obama to kod mano mar World Cup e piny mar South Africa. Koro World Cup trophy ne biro Nyayo Stadium. Tako tich kacha to kara kok president benentie to wacho ni bwana cha emadhi ta budho kanye South Africa. Koro ing'eni ko Obama biro to gochna gi embassy. Tosema na tera, tosema na cheka, to ni dala ukuni tangoti penja tin wuode ng'at jatelo biro. Taluonge stage omera. In pare ni welcome the President of United States, Barack Obama. Ini wache ibe digino gimayot. No tero nyinga mbele to kanye makora chako yudo tije madongo ma government gitaneno kaka siasa data pimo ni. Tawacho ni karagini. Keno yuma kama kora dhi bet jaod bura. Jalas nodwaro lemo mar jaod bura malang'ata kod otiko mar ODM e kama bang'e IEBC nolande kaka jaloch e yiero maduong'. Mana ni chama luoka. Junete mane ukono joga ni bwana ng'ani yombo mabori seriously. Ochano loso lwasi mar onge mar pi e kar chung od bura malang'ata. We are pushing so that the northern corridor collector orum mondo koro pi obiabia lang'ata. Okonie chiedh nade mag sitima makelo lal ni oganda en gino masani ochano tieko. Lola stima midwa lola stima migolo mache transformer direct. Wadwa keto fire station moro Undugu grounds I rise. Man of the reserve Kibera to the reserve Lang'ata Bay. Bende geno nitiere ni jopuonjre man kod dwaro mag somo tonge nyalo. Nyathima adier janyuol ma adier dwa pesa no. Ema dhi yudo CDF. To wadwa chiwe ma onge mibadhi kata di. Okoni chenro mag thieth bende odhi thuth ni godo mar keto yudo thieth e yono mayot ne jodak. Level 4 hospital. To wadwa ni America adi achiel morobe. Ani ng'at mokwongo timo the biggest medical camp Nairobi ka. Were ma onge tije bende pod gwonye kar chung od bura malang'ata. Koro one of the things madwa timo en gero resource centers in all the 5 wards. To kata obedo ni in ja od bura bende pod itero ji nyombo. Nyombo kidhi nyombo nyaka dhi ji adi. Namba 1 en jaduong' moro minyalo luongo ni babau. Namba 2 en wadu moro ma sut romo. Namba 3 to jamin wacho mana dhok 10 wabiro go en mana ni 2 modojo kae. Namba 4 en wadu ma jamogo. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Giko mar weche manyien mag ang'ich welo nyako Ramogi. Gima daher mondo mi awachi ojode jairo kama na inyabro teri kama kwayono. Jalang'o wacho ni noweyo noriwore gi jo digri to onge digri ochako dhi kum jomoko to onge gi gino. In bende inyalo timo kamano to mana ka in gi gima inyalo wacho nikech en gi no ji amini. Omiyo erokamano sigana ni ang' ne yudo kendo koro sa 3 otieno ma kawuono kodwa moko mathoth ka kamano jaloko marwa obedo Winnie Adoyo nyinge en George Bati oriti masane.
Your holiday season just got better. Enjoy unbelievable discounts courtesy of Viusasa and its partners. Get up to 50% off on selected items from Pony Oil, Unilever and Optica. Dial *487*5# or scan this QR code now and get your discount coupon instantly. Redeem at any Naivas supermarket and other participating outlets.